ok in regulated at all. Ne watemo bedo gi group moro mondo watim mano, to naneno ka ne waneno ka jomoko ne ok dwar. Koro nwaweyo, koro field ni obedo infiltrated, ong'eny, flood. Kila ng'ato kawuono wuok ni en kinyo timo tijni, to onge barua moro amora. Kaka an kana chake na a register, an gi permit mar tich. Register kanya? Gi County Council, Nairobi County Council. Nyaki bed gi permit mar tich, nono to gi maki. Anyalo wacho ni challenge moro wan go matek ka, jo transport. Kaka wan joma dhi oko mar Nairobi. Iyudo ka dhi Kajiado County, jogo dwaro na chul branding mar truck. Asechule Nairobi. Kidhi Machakos, jogo kwayi pesano. Kidhi Bomet, gikwayi pesano. Samoro ikalo counties abiriyo. Ok samoro wakalogi. Koro chuno ni ibedo kigolo pesni ok charge client. Koro idhi asara moro kanyo. Ng'eni bende ok inyal nyiso customer ni ng'ena biro kono to nitiere pesa moro monego bed ni kanjo. Asara no in mari. Koro mano wawinje matek sana. Sate imakonwa gari ni gina gi yo moro manyaka gichieme, nikech an to nyaka chul mana Nairobi, nikech an based Nairobi. Erokamano. Charles, ang'o madier mondo sirikal otim mar bero